Gimaneno ma George temo wacho ka en ni onge tiende mondo ibro correcta mondo wa support watch free primary, I mean free basic education. To ne penjo moro apenjora e chunya ni nikech wacho ka maber ni Kibaki kano enroll nyithindo they were 1.2 wachako gi class 1. 8 years later we lost 200. Kora penjora ni ka we could lose 200 with free primary education, kora ka mana education primary commandi, how many madine we lose had we not invested in that? Inyalo yudo ni the reverse would have been the answer. Maybe we would have kept 200 and lost 1 million. So my momento kana nyisi ni ber mondo walosa lwasi maber, just create opportunity mondo encourage nyithindo gi mondo dhi, because it was also compulsory. Koro nyithindo, jonyuol, chief, whoever, let us make sure ni nyithiwa gi as many as they are born. Let us take them to school. Let us make provisions for the same. Wajiwo nyithiwa gi to a big population obedo educated compared to the ones mwelus. Nikech kata mana sani mane watim the same wawachi ni koro onge free education no iro. Ibo yudoka, one, we are going to lose so many which will be dangerous for the nation, and at the same time kata bed manani koro kete ma en privatized, still nyakang wabed gi nyithindo moko ma because of circumstances moko wanyal control. Magi gik ma pod bro beti, gik manwa wueka, weche tho, nyithindo tuo, nini gik mang'eny go nyaka bede i Uganda. But that does not stop us from supporting a child's education. En gima onego bed ni sirikal timo ni maino kabisa mondo med ong'eni nyithindwa gi eki just the basic, at least nyathi osoma. It is the pride of a nation and it is also the strength of a nation. Tiyo gi nyathi modhi skul yot kabisa. Teyudo ka dire machon wa koloni no chanda wa ahinya e Kenya ka kata mane Afrika. Nikech ne gibiro to ne gibiro ir jok manok kolony Sharon. To bedo ni koro ne education ne nyalo betie. Iyudo ka kwiri wan ochung' moko ni oyo use nyiso wa moromo koro chaka wuoth dhi, we can take care of ourselves. The fact that wanyalo take care of ourselves 60 years later, more than 60 years later, Sharon, is a very serious thing. I mean, you can understand we have a responsibility. We have had people who did well. The people ma are in authority sani should only make it even better. I want adoro siepra ni chieng' moro ka kora thaonge Kenya ka taweo ka jowa mabiro chien are safe. Education makes you safe because it comes with knowledge, it comes with skills, it also comes with attitude. It is a beautiful thing. Maonego bedni wa investing. Koro an nyathi mabro lala along the way no. Dibed hero marani ochop kucho. But okabi koso konyo the 1 million nikech adhi lose 200. Na itemo pimego hala. Are you making profit or making losses? But I'm